Gavana moyiere kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga ogolo siem ne joma wachore ni wuondo jopiny ni dhi ndikgi e kaunti no. Okwayo jopiny mondo mi obed akicha ne joma dwaro kuomgi omenda ka gisingo negi tije mag kaunti. Wanga omedo ni Homa Bay County ni e kinde mar rwako telo manyien ka onge ndiko jotich matimore nyaka chenro no rum. Bende osiemo jotije kaunti no kod board mar kaunti mondo kik donjre weche mag ndiko ji e tok chik ka kowacho ni nyaka matim ka oluwore kod chike. Wanga omedo ni barupe duto mosechiw mag tich e kinde ni ok dhi tiyo ka apisa moyud kod keth makamano ibiro kawne chik ma oluwore go ndamo makare.